Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV otieno mar tich adek odiechieng' mar adek dwe mar 9/2025 orwakini machiegni e weche manyien mag oimore tinendeni kama bende tielo mokwongo weche manyien mag oimore tielo mar ariyo wadhi bedo gi twak mar buch jopiny kama an kod wenda nyakora mogi magin jodak e bomani ma Nairobi. Moko kuomgi gin johala kendo wadhi go kodgi mbaka kaluwore kod chal mar kaunti ma Nairobi e weche mag ohala kaachiel kod weche magin giwegi kaka jodak giwuoye. Mago gin wenda mineno kanyo go nyakora mogi. Wan kod weche mathoth ahinya motenore kod mago ma oketi ayanga magi oting'o weche ma kaka piny owacho mag counties keto budget magi ne chenro mopogore opogore ka koro yangi kod jaga budget mar piny owacho ni thoth counties keto omenda mathoth e weche mag chulo osara gi tije mamoko mag county kopogore kod keto omenda e dongruok kata omenda matin ema dong' ne dongruok. Wan kod mathoth nyakora mogi. Mokwongo wayudo thuond weche. So if the minister has actually found that there are those who have actually frauded the system, it is good that he takes action on them. Komiti mar thieth e od bura okwero jatend migawo mar thieth ni omaka chije ma itudo kod nyodho aguch SHA kar tamo osiptende ni kik ti gi okumbano. Report jaga bajet yango ni thoth counties ma pacho ka tiyo go omenda ma kore lach e chulo jotich osara kar chwalo chenro mag dongruok. Security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. Tenda rita ma Kisumu yango ni sani gitima pedha ni kweth njore moka uchiel maonore e boma ma Kisumu. Nakura mogi jaloko mara ilungo ni Wilson Ochuka machiegni nyinga en George Bati. Thoth counties ma pacho ka tiyo gomenda ma korgi lach e chulo jotich mag osara kar chwalo chenro mag dongruok kaluwore gi report mar jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango. E report mare mar nusiko mo magana 224 report yango ni counties ne oketo tenge bilion 376.86 e chenro mag tayo tijegi kod chulo osara e kinde ma bilion 211.53 kende emano ketenge ne chenro mag dongruok. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, thoth counties ne odok piny e chenro margi mag choko osuru. E report mare mar nusiko mo mar 2024, Nyakango lero mana kaunti ma Kilifi kende emane oketo tengi atamalo 50 mar budget mare e weche mag dongruok. Kaluwore gi report mar Nyakango, kaunti ma Siaya emane otelo kuom keto tengi omenda mathoth e weche mag dongruok gi atamalo 44 mar budget margi kuom counties duto makaluo. Counties abich mane oketo tengi omenda mathoth e weche mag dongruok e budget margi oting'o Kilifi mane oketo tengi atamalo 53.4, kaunti ma Kwale atamalo 49.0, kaunti ma Siaya atamalo 44.5, kaunti ma Turkana atamalo 43.9, kaachiel gi Trans Nzoia atamalo 42.3. Kaunti mamoko makaluo, kaunti ma Migori ne omako thuolo mar 16 e Kenya mangima kod atamalo 36.6, kaunti ma Homa Bay ne obiro e thuolo mar 22 e Kenya mangima gi atamalo 35.4, e kinde ma kaunti ma Kisumu to ne oketo mana atamalo 32.9 e weche mag dongruok e budget mare. Report mar Nyakango yango ni thoth counties tiyo gi omenda mathoth e tayo chenro magi kaachiel kod chulo osara kipimo kod weche mag dongruok. E kaunti ma Siaya, bilion 2.26 ne oket tenge e tayo tije kaunti kod chulo osara e kinde ma milion 967 emane oket tenge e weche mag dongruok. Kaunti ma Homa Bay emane oketo omenda matin mogik e weche mag dongruok e budget mare ka ipimo kod counties duto makaluo. E kaunti ma Homa Bay, bilion 3.53 ne odhi ne chwalo tije mag kaunti kod chulo osara e kinde ma milion 717 kende emane odhi ne weche mag dongruok. E wi chenro mar choko osuru, thoth counties ne oyudo piny mar osuru mane gichano choko. Kaunti ma Kisumu ne geno choko osuru maromo bilion 3.8, kata kamano kwan osuru mane gichoko en milion 670 kende. E kaunti ma Migori, tend Ochila Yako ne geno choko milion 690, kata kamano ne gichoko mana milion 220 kende. E komachielo,
kaunti ma Siaya noyudo medruok e choko mar osuru bang' choko milion 259.19 kipimo gi milion 202.18 mane gichoko e thuolo maket gi mano e higa mokalo. Ripot makamano bende oseyo kauntis ma Homa Bay, Isiolo, Mombasa, Nyeri kod Narok kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo MCS omenda mambalang' kata sitting allowance, ataro mar omenda mane oket e budget. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kosuru nyakoro ni komiti ma ochung'ne rango weche mag thieth e od bura mamalo nyiso jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo we tamo ute mag thieth ma ichich ni nyayo mibadhi okumba mar thieth mar SHA tiyo kod okumbano. Kar mano jood burago nyiso migawo mar thieth mondo kaw mana ondamo mar kum ne weg ute thieth makamago kaka yor neno ni jopiny ok obedo kod pek e yudo chenro mag thieth. Migawo mar thieth e pachoka kokalo kuma mar thieth mar SHA ne okumo osiptende mathoth mag ji giwegi kaachiel kod moko mag piny owacho e tiyo gi chenro mag SHA kalore kod weche mag mibadhi gino ma oserocho chenro mag thieth e osiptendego. Jokanyo e komiti mochung'ne weche mag thieth e od bura mamalo kotelnegi kod jakomgi Dr. James Nikal mane otimo limbe e moko kuom ute mag thieth e kaunti ma Homa Bay mar rango kaka SHA tiyo ne okone jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo okaw ondamo mar chik manane jotend ute thieth ma mibadhi mieno ma ok nigi kumo chenro mag SHA tiyo osiptendego eko gino mane okoni kelo pek ne jotuo. Problem of corruption in this country is actually everywhere. You will find that patients will be involved in fraud. Caretakers are involved in fraud. Officers are involved in fraud. So if the minister has actually found that there are those who have actually frauded the system, it is good that he takes action on them, as he already put the names to the DCI. But we'd say that they move fast, deal with those people who actually are the culprits and get hospitals to work. Jokanyo e komiti no wacho ni mibadhi okumba mar thieth mar SHA bende nyayo kod jotuo moko madonjo e winjruok kod ute mag thieth kendo kelo pek weche mag timo chudo ka gijiwo jotuo mondo kik yie mondo weg ute thieth oti kodgi mar yudo omenda mar SHA e tok chik. Who is aiding that facility? The patient is also involved. Because if we've had claims in the past where you would see a claim for 4 days and where a patient was there for a day or two, there must be collaboration between that facility and that patient. The issue that we're dealing with right now is ensuring that the teething problems that the chairman is speaking about are sorted out. And how best do we sort it out? We must come all the way to Nyadiwa to make sure that this Nyadiwa really received money or did not receive money. Kindeno bende no yangore ni tiyo osiptende mathoth maneno matek kinde mag dhi bandho omenda gi e apise mag SHA bure Nairobi ma osemiyo osiptende moko rem kata chulo jotijegi gino ma jaod bura madhiwa Martin Owino gi nyawadgi ma Kisumu Central Dr. Joshua Oron wacho ni nyaka when SHA was introduced, people were so enthusiastic. They came in numbers, seeking for services. It's just like if you market, you have to supply. Now, if these teething problems are not managed well, people will shrink. They will start looking for alternative medication, self-medication, you name it. SHA is working. The teething problems need to be sorted out. One of the hospitals told us that the SHA needs to be devolved like the county so that all the issues that are affecting SHA are dealt with locally. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Duol matayo yiero e pachoka IEBC olando kalenda marikruok ne yiero madundo ma ichano bagi pachoka tarik 27 mar dwe mar 11. Jakom IEBC Erastus Ethekon olando ni jogo madwaro laro kombe ma onge kod duond buche kata independent ni kod thuolo mare nyaka tarik 17 mar dwe ni e chwalo nyingegi kaachiel kod ranyisi kata nembo magi motelo ne yiero no. Nyinge makamago e chwalo e yor mbui kendo IEBC biro chapoge ayanga ne jopiny dala 14 motelo ne tarik moyiedhi ne welo. Jochung' duto bende nyaka chwal nonro magi moriwo koda ka certificate ma omigi kod duond buchegi tarik 8 gi tarik 9 mar dwe mar 10. Kampen dhi ringo ayanga kochakore tarik 8 mar dwe manyien nyaka tarik 24 dwe mar 11 motelo ne yiero ma ibiro bagi tarik 27 dweno mar 11. Kar chung'o bura ma Kasipul kaachiel kod Ugunja gin moko kuom kuonde chung'o bura ma idhi bagi e yiero ma adundo.
Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen okwedo weche ma osebedo ka wachore ni kweth mar jolweny mag Jubaland odonjo Mandera kendo rocho arita mar jodak makono. Kowuoyo e kinde manotimo limbe e kaunti ma Busia, kama owacho ni jogo ma donjo e piny Kenya koa e piny Somalia gin mana jogo modar nikech rochruok mag arita manitiere e pinyno, kaka Lydia Okeyo koro miyo waler. En twak ma osebedo ka kelo liet e pacho ka. Ayate kin jodak ma Mandera ma osebedo ka bago ng'anyo ka kwedo tiye mar jolweny moko maya Jubaland e piny Somalia ma giwacho ni mono ginindo kaluwore gi rochruok mar arita. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni mana jogo moringo donje pacho ka kadar ringo lweny ma pinyno ema donje pacho ka kwacho ni gibiro timo nonro matut mar ng'eyo ponono ne gin jonjore. Every time there is a conflict in the Somalia side, it definitely spills over, especially if it's Bulahawa and the towns across the border. It affects Kenya. And remember that we have a good working relationship with Somalia as a country. And so when there is those challenges, there's citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya. But we cannot confirm now whether they were forces of war, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians and so forth. Okwayo ganda mondo mi owetio gi thuolo no mar siao tulo mag siasa. Ahinyato jogo maketo sirikal tesre ko wacho ni ponono nitiere gigo mowinjo jopiny ng'e to gibiro lando ayanga. I know there are some people who want to score cheap political benefits from it. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong. Okwedo weche mosebedi kiwacho ni nitie skul moro ma kweth no donjo e kendo dakie. Kowacho ni ok en adier ka bende osingo ne gitimo duto ma ginyalo maneno ni arita jo Kenya ongirore kendo mwandu mag gi oriti. There is no school currently being occupied, as a matter of fact, and so if there are other parts of Kenya that there is a spillover of citizens from the neighboring countries, with Somalia particularly, that will be, that's why I said the security team will work on it to make sure that they return peacefully. No wuoye kinde limbe mare kaunti mabusia e chendo mare mar jukwaa la usalama. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Tendari kwe e alwora Manyanza kod ma kaunti ma Kisumu golo siem ewi rochruok mar arita kwe bang' kweth moro mar jonjore honore kendo chako keto ngima oganda kama tek e gwenge makono. Flora Moroa ma en county commissioner ma Nyanza wacho ni apedha mager koro idhi chaki mar rakruok kod jonjore go. Kaka Millicent Adhiambo koro miwa report kuwuok Kisumu. Mar arita kwe kotelne gi kod commissioner ma Nyanza Flora Moroa yango ni kweth jonjore sani usieko kendo sebedo kanego hinyo bogo ganda gino mamayo jodak e kaunti ma Kisumu kwe makare. We have noted with great concern the emerging acts of illegal gangs within Kisumu County who have recently been engaged in unlawful activities including extortion, harassment of residents, intimidation of business owners. Oyango ni nyaka sani kweth jonjore go moko auchiel gisediero ka ji abich kuomgi osendhi. Apedha mager bende koro oko ni gidhi chako mar rakore kod jonjore go kaka yor kedo gi maundu e kaunti ma Kisumu. The security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. A crackdown is already underway and several suspects are in police custody. Ewi mano, oyango kotelo ni kuonde dak kaka Ofunyo Jerusalem, Manyata, Obunga kod Nyalenda ema maundu go e tach kendo gisingo ne jodak ni kuonde go ema gibiro time apedho mager marakore gi kweth jonjore kendo neno ni kwe obiro duogo e wang'e. So far 5, but there are many more who are out there and we are going after them. And we have identified the areas that are very notorious on this. Some of them that I may want to mention are Aufunu, we have Manyata, Obunga, Nyalenda. All criminal elements who are operating in these areas and threatening the peace of our people are dealt with.
Komachielo, bende ne oyango ni weche kuo mag jamni medo nya kendo siko medore piny maru. Gisingo biro keto nyong'ong mar rakruok gi njore makamago. We are made to understand that some of these people liars with the local, and we have that information and very good leads. I want to believe that the stock theft in Nyakach and of course the other areas is going to stop. Kamati ni koro kwayo jopith mondo beda kicha kendo konygi e cholo lipot mora e wi rochruok arita kwe. Bende gikwayo rowere mondo kik yiti kodgi marach kod josiasa mar nyayo maundu kendo mondo kik githor kawo chik e lwetgi e kedo gi jonjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Riwruok mar jotend dinde pacho ka koro chiwo pachgi ewi ringre kod fuoni dhano ma oseyudi Shakahola kod mago manyicha nofweny kwa Binzaro, kagiwacho ni ok en ranyisi makare ni chal makamano timore e pacho ka nitie arita. Kaka Efinya Kidileronwa, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo ganda mondo obed akicha kendo giti kanyachiel kod migawo mar arita mar chiwo lipot ewi dinde magalagala manyalo bedo ni osieko e gwenge magiwuokie. En romo manokelo kanyakla jotend din mopogore opogore pachoka. Romo mabende noyuor kod rawere mar twak kendo lalruok e paro ewi yore minyalo tiek godo midhiero mar rawere kadhe. E kinde romono, jakom mar riwruok dinde pachoka Willy Badlago nowacho ni chal mar fwenyo ringre Shakahola kod kwa Binzaru pod medo nyuolo paro kendo nitie dwaro mar bedo gi chike matayo ute lamo duto kod chenro mekgi. Right now, I think we are moving to the stage where we shall have a religious bill that is going to capacity build each religious institutions to have its own internal mechanism for dealing with errant leaders. Kaluwore gi Lago, ok en ranyisi makare ni ringre kod fuon del yudore gwengego to arita bende nitie. We cannot understand why we are still finding fresh bodies, when we have security on the ground, including very robust leadership of the chiefs and assistant chiefs. I'm sure most of them have made reports to the concerned security and they're just waiting for action to be taken. Korka kore, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nowacho ni oganda jo Kenya owinjore ti kanyakla gi migawo mar arita machiwo lipot ewi jowetegi mariwore kod dinde manigi kido magalagala. Ni lazima pia tutoe ripoti kuhusiana na itikadi na dini duni ambazo zinapotosha wa Kenya, kwa sababu hiyo inaendelesha mambo haya. Na pia kwamba unajua ni kwa nini wanatafuta sehemu ambazo ni fiche, ambao watu hawaishi, sehemu ambazo ni kubwa, na wanadanganya mtu, anasema tuko maombi. Na ukishaingia msitu huko unaona kwamba watu wanaenda kuwa fasting. Fasting inakubalika Biblia, lakini sio ile fasting ya kulazimisha watu mpaka watu wanakufa. Murkomen bende nomedo ni nyaka oganda bed machiegni gi jowetegi kod osiepe ahinya to mago ma oseriwore kod dinde magalagala ni mano achiel kuom yore manyalo chiwo yot e yudo kod resogi. Haiwezekani kwamba mtu anatoka hapa Busia na ni jirani, ni rafiki, ni ndugu, ni mtu wa familia na hakuna mtu anaripoti kupotea kwao. Aswa wale tumejua tayari kwamba wameingia madini ama dini ambazo ni potofu. Ni vizuri sana turipoti mapema na tuwatafute mapema. Ukipata kwamba wengi wao ambao wanapotelea hizo dini duni ni kwa sababu pia ripoti hazipatikani. Magiduto timore kinde ma apisas mago kwachkich ochungo chenro mar manyo kod fwenyo kaponono nitie ringre kod fuoni del mamoko e gwenge ma kwa Binzaru machiwo thuolo ne jobero mag sirkal timo bero mabiro konyo fwenyo ringrego. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakoro Magoka yuya dundo mana mapiyo piyo. Aneno ka Zakari Moga Kamata mano Odumo Nyang mano gaye makabondo neno weyo makare kendo wacho ne luwo weche manyien malera ahinya gine dala mar Kabondo kinde ma girito ik mar Harrison Mboya mano wani gi jatend migawo mar Ndara e kaunti ma Homa Bay Denish Onyango maiko ringre Ticha Beach mar Jumani. Poleni sana Odumo Nyang kaluwore kod masira ma kamano. Anno ka kani bende tabu ma kantiere baro lengo wacho ne wach mar jadak kata ni jodak olo okay
Okay, weche thoth kanya kwa Ramogi. Moko krisom tieki. Watching live from Juja in Nairobi, Mosna Pastor Janes Nyisebo, ma Gonzaga wuod Kopanga border in Migori County. Erokamano Nyawudala kum keto Ramogi TV. Ruto mondo kony jopiny SHA okti mano mzee Nyakwara William Mogonda Olang kawuok ge Kapuonja paro. Ge Kapuonja wacho kamano. Erokamano. Dene japeng ba umoja mar Game Got Regea nyisa ni entiere kodwa kendo weche manyien mar donjone eyo maler kendo eyo makare. Neno ka Jerry Nyawanda bende nyisa ni oneno eyo makare ahinya, kendo owacho ni bati counties dwa tiyo gi pesa mang'eny ahinya e yore ma ok owinjore kendo dongruok mag kor gwenge to giketo ne pesa matin kabisa. Wakwayo gi mondo gi balance gigo duto mondo odhi e yo machal, mondo jopiny bende obede mamor kuom devolution, mana kaka jotich bende winjo mit kuom osara. Jopiny winjo matek ahinya nikech pesa moketenge ne weche mag dongruok tin. Mano Honorable Jerry Nyawanda wuod North Kadem ema wacho kamano. Erokamano ahinya jadolo Johnny Batia yie kod jatelo no adier security rach ahinya Kisumu ka, kendo okwamor ahinya kod weche mag security kaka timore gwenge mag Kisumu. Wilberforce Otieno ngisa ni bati mbene aneni yo makare chunyi North Kanyamkago ward tir kod joma dongo kaotelnegi kod former chief Milton Otieno kod Okebe jaduong' Jowi Kisia. Erokamano Nyakwara Ramogi, pod abiro duogo kagi ote mamoko nikech wadhi yweyo twak marwa bende koro ichiek kando ka wenda osechako donjo e studio. Nyakwara Ramogi en twak ma okunjo bed ni bayi. Wadhi yweyo ka waduogo porwa nigi mathoth ma ino yudore. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Thum en juogi kendo en pok. Na ke band mane koro awer ke dhoga to jomago ngengo goyo, jomago yeke goyo, jomago bul. E gwenge mamagonga mantiere Gwasi e Suba, wamanyo ni jao hangla maratipo mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo wanga Jakolando. Jothumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama oluwo bang' Grace no dos. Dos an madhi amo dalagi. Weche iweyo ji jogweng'. Koro mandini, Eliso kwane simbi okodonje. Tuesday, Eliso ne odhi kanya. Jako nong'e ni en gi wanga.
koro penyo mana wanga to wanga ngomire mane atongona mana piano gi drums ade giango nyakono donge ne lesa gi temo me lesa gari meriembego. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machini kendo nyakwara mogi moko kuom jodak ma Nairobi wacho ni chalo ma koro teko ma oko donjore telo ma Nairobi ma koro miyo kata okenge mar menyo gavana itiyo kata kaka tiyo kod omenda korithiro. Moko kuom gi wacho ni jatend piny William Ruto kogai mar ODM Raila Odinga nyodonjore gi dwaro mar MCAs madwaro thicho oko gavana Sakaja. Walter Nyambaga luo story ni kata sigana ni kendo miyowa e yo machalo kama. Kaka irogolo pachgi okang' manyoka kod ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend UDA party William Ruto. Jodak ma Nairobi okoni Ruto kod Raila wedonjore kod kaka tayo kaunti ma Nairobi. An kaluwore gi kaka neno tij Sakaja i Nairobi ka, bedo ni jakom maduong' Raila Amolo Odinga neno ni Sakaja ok owinjo bed ni golo oko. MCAs emoseng'eyo ga shida madhi mbele mowinjo bed ni gin owuon imiyo gi thuolo mondo gigol Sakaja kata mondo giwe Sakaja. Un jotend piny to ne joma gokoko oketu kanyo mondo wa fight corruption e Kenya ka. Ka corruption nyalo bedo mano to wanyalo hinyore sana gi gima dhi mbele. Koro Raila gi Ruto gima nyotimore nyoro ok nywa mor godo. Nyono giwe MCAs gi otim tijgi kendo otim tijgi e yo maler. Lero ni kundo MCAs mondo ng'won kod Sakaja en yore jiwo mibadhi ma jatend piny osebedo ka kedo godo. Kata kamano giko nigi sani to menore kendo duodogi kod lwenji mibadhi. Nimesikitika sana na imenikonfirmia mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba serikali ya Ruto haiko tayari kabisa kupigana na ufisadi. Walipewa mulungula. And that's why I'm saying those two gentlemen are the people who are actively fighting the fighters of corruption. Koro ne owinjo bed ni kopo nono ni ne jakom kata William Ruto ne neno ni Sakaja ne ber. No owinjo bed ni ginyiso raia allegation duto te mane oseket kuom Sakaja mondo wang'e ni to MCA ne makosa koso MCA no ne onge makosa. Moko kuom gedo ni mondo duok kaunti ma Nairobi bochendo mar NMS ekatich tire. Ulikuwa unapata kwamba mtu kama kwa Kanjo alikuwa analipwa. Ulikuwa unapata kwamba pesa iko, madawa zilikuwa zinaingia kwa city county hospitals, vitu nyingi zilikuwa zinafanyika. But the problem ni ever since Ruto aingie, hatujui kama si wananchi hatujui pesa imeenda wapi. Ijiwo gavana Sakaja mondo tim tije nono to gibiro siemo ne apaya mochomo pacho. Alifanya nini basi? Nairobi akang'arisha mizima. Si kweli Nairobi ni chafu. Nairobi amesafisha vizuri sana. Ya pili, kona zote ya Nairobi, nikaenda Gichea, Kilimambogo, nikaenda Mololongo, yani ameanza kujenga masingiro ya mashule. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jochung' Kenya laro tuke mag kata laro simbo mar Sekafa korka joma mine Police Bullets obagora komar gi mogik motelo ne tukgi mokwongo ma kiny obedi e alap ma Nyayo. Police Bullets kiny ogoch kod tim mar Kampala Queens ma gin jochung' mag piny Uganda. Tukegi gin mag yiero tim madhi chung' ne Sekafa e tuke mag laro kombe mar Afrika mabiro timo dwe mar 11 mar higani.